Oimureka mora mayude Ramogi TV odhiambo mangeso makawuono ni ageno ni odiochieng' mari ntiere makare kabisa machiegni weche manyien mag ang'ichwelo kuma waluwo weche mopogore opogore ka bende odiochieng' makawuono mano kanyero dhialo ndalo 16 makedo gi lwenje mag kit chwech chopo e giko mare kuma bende pod ywak nitiere lwenya ma bende osego kata mapok ogo e tieko kit lwenje makamago. Weche ma bende wamiyo pek gin mage. Sisi kama serikali ya Siaya County tuko na haki na tuko tayari kufanya kazi na serikali kuu. Gavana ma Siaya James Orengo osingo tiyo gi jatend piny William Ruto dongruok ochopo ne jo county ma Siaya. Kwan chuo makale lwenje mag udi medore e sama dhialo ndalo 16 makedo ne lwenje mag kit chwech rumo kawuono. And there is a projection to say, if we don't also put drastic measures, today we are saying 5.1 million people are affected. By the new year, we will be saying 6.4 million Kenyans will need food assistance. Red Cross olando ni jo Kenya maromo milion 6.4 biro bedo gi ngaji kachop higa manyien. Machiegni kende luongani Jaelieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Parkanyo ni nyalo luwa e Facebook page marwa mano kanyero Ramogi TV. Kabende ote magi bichwalonwa en ambawa mar ote machuok ma en 2-6-0. Gavana Mabusia Paul Otuoma nochwalo kwe ma onge ng'ata manotemo kelo kwelo. Mungu iko mtoto ataziliwa hivi karibuni. Anaitwa Teso County ambayo inaenda kutoka kwa Busia tena. Sasa Busia peke yake inaenda kupata bilioni 14. Huyu mtoto mwingine akizaliwa, nilimwambia Wanjala siku ile huyu mtoto atazaliwa tutasherekea kama wanabusia kwa sababu rasilimali nyingi itakuja hapa. Babu zetu walituacha tukiwa kitu moja. Hii kaunti ya Busia sisi ni watu moja. Uwe Mteso, uwe Mluya ni watu moja. It is sometimes baffles people that Ojamonga amekuwa leader kwa hii county 10 years, hatukusikia kwa hii vitu ya kugawanya Busia. Hatujawahi sikia. Atuotoma hata hajamaliza miezi 2 tunaanza people. Na tukisema now we have reached a point, it is not acceptable. And I want to tell Kaunya, hiyo vitu haikubaliki. Jaudubura Mama Tungulu Stephen Mule okwayo jatend piny William Ruto mondo ochungu mapiyo romo mar winjruok kod jogo makao lope jigi thuon ni mar gin kaka jokwoe. Mule owacho ni oganda jo Kenya okoriko wuondie weche mag lowo komedo ni buche mag lowo kelo gachwanyruok e kind oganda. Gavana ma kaunti ma Machakos Wavinya Ndeti bendo kwedo keto winjruok gi jonyak lowo kowacho ni jogo duto madhi apisi mochung'ne weche lowo gi obok ma oko puodhi owinjo kaune gi okang' mager. Wachno osir gi jotelo mamoko kagi wacho ni romo mar winjruok owinjo tim e kind jotelo mag kweth ma owinjo tim mano e kind jotelo mopogore opogore. Muingie nyote great grandchildren na kwa sababu ya mvua ambayo tunayo. Juzi na jana nimesikia rais ukisema nikipata mtu amejenga kwa ardhi yangu tukae chini tuongee. Mtaongea nini na mwizi? Mtaongea nini na mwizi? Kama mtu anajua amejenga kwa ardhi ya mwenyewe, bomoa nyumba. Si akienda kujenga alikuwa anafanya search. Kuna vitu haziwezi tendeka. Mimi nasema kama mbunge, hakuna vile mwizi ataiba shamba yangu ajenge na unipate tukiongea naye tukiulizana nini. Hii maneno ya ardhi imetuleta kwa vita katika nchi hii. Nani ata negotiate na mwizi ameiba shamba ya mtu? Serikali mko na jukumu ya kuhakikisha all land grabbers are stopped with immediate effect and evicted from owners' land. Not to give them an opportunity for negotiation. Kuna watu wamejifunza kwenda pale Nairobi wanakuja kuchukua mashamba yetu. I want to tell you your time is over. Whether you get a paper or
so what? Utakaa na makaratasi yako, tutakaa na shamba. Gavana Masiaya James Orengo wacho ni sirkal mar kaunti no ni thuolo mar tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e chwalo chenro mag dongruok ne jodak ma e kaunti Masiaya. Orengo kata kamano olero ni tudruok e kinde kod piny owacho mamalo nyaka bed mana e wi weche mag dongruok ma ok siasa. Chris Owino miyo aler. Kuom thuolo mar dwe achiel mokalo, moko kuom josiasa ma ok e oganda Luo osebedo ka kwayo jopiny kod jotelo mag onagi mondo ket siasa tenge kendo tiyo kod piny owacho ma jatend piny Dr. William Ruto e chwalo dongruok kaluo. E gino ma inyalo wacho ni en loko chung' margi, Gavana Masiaya James Agri Bob Orengo oyango ni oikore mar tiyo kanyakla kod jatend piny Dr. William Ruto e chwalo chenro mag dongruok na jodak Masiaya. Sisi kama serikali ya Siaya County tuko na haki na tuko tayari kufanya kazi na serikali kuu. Hiyo kufanya kazi kwa serikali kuu si matakwa yetu ama sisi kukaa chini kuona kama tunaweza kufanya kazi na serikali kuu ama hatuwezi. Katiba ndiyo imesema ya kwamba serikali za ugatuzi na serikali kuu lazima zifanye kazi pamoja. Orengo olero ni kaluwore kod pend chik, piny owacho mag counties ni thuolo mar tiyo kanyakla kod sirikal maduong' e weche mag dongruok. Na sisi vile Orengo alichukua Biblia kusema ya kwamba nitalinda katiba ya Kenya, ni vile Rais Ruto pia alichukua katiba kusema atakuwa rais wa Kenya. Sasa katiba hiyo ndio imesema lazima tufanye kazi kupitia taratibu ambazo zimewekwa katika katiba. Ila tu hatutaki kuleta siasa kwa mambo ya maendeleo. Orengo onyiso oganda Luo mondo kik bed gi luoro ni counties mag dhi dong' chien e weche mag dongruok kaluwore gi limbe ma jatend piny Dr. William Ruto timo e gwenge mamoko ma pacho kae. Ne owacho ni en gi yien jatend piny Dr. William Ruto biro timo limbe kata e gwenge mag Kaluo. Kwa hivyo hakuna wasiwasi hata kidogo. Na tunasema tusiwe na wasiwasi tukiona serikali kuu viongozi wengine wanaenda sehemu zingine ya kwamba sisi tumewachwa nje. Mimi najua watafika tu huku. Watafika tu huku, lakini wakifika iwe ni mambo ya maendeleo na si mambo ya siasa. Tukae pamoja kama Wakenya wazalendo na tuone ya kwamba mwananchi amepata haki yake. Kila mwananchi amepata haki yake. Kata kamano, Orengo oramo ni en mana thuolo mar tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza e weche mag dongruok ma ok weche mag siasa. Orengo owacho magi e gwenge mag rang'engni e sub-county mar Arieda e kinde nyasi mar chiwo tingni ma jopur nyalo purogo e nengo moyweyo. Nitie kuonde moko machon waparo ni kech ok nyal betie. Kata idhi na Central tiyudo ni kech ni kuro. Kidhi kata na Rift Valley iyudo ni kuonde moko kech nitie. Omiyo mondo wabed dhano en kija chir kendo en gi sunga kaka onyuoli kaka dhano. To ok inyal bedo gi sunga kata matin kionge chiemo e dalani. Omiyo wadwaro mondo pur obed commercialized. Matiende ni kilimo biashara. Mantie value addition. Nyasi makamano bende oyuore kod jalup Gavana Masiaya William Oduol, jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi kod spika mar county no George Okode. Chris Owino, Ramogi TV. Gavana Manarok Patrick Ole Ntutu osingo pogo bursaries maromo milion 370 e yo mahuyanga kendo makare. Ntutu mane chiwo chek ne migawo mar somo ma county no nosiemo wang' jotelo ma ibiro yudi kotiyo marach gomenda go ni biro kaune gi okang' mager. Omenda go ichano chopo ne jopuonjre maromo 35,000 e wards 30 duto mag county no. Jaod bura ma Kilgoris Julius Sunkuli bende no jiwo Ntutu mondo dik jolony e weche thieth e yor chiero migawo mar thieth ma county no. On 10th of November 2022, way over 907. Tumepeana basari ya milioni 370 million, a record. Na mnajua vile tumefanya leo, hakuna mambo ya banka check.
vile tumefanya kila ward 25 tulipea milioni 9 waende wenyewe wajigawanye. Hawa MCS na mimi tulijagua kamati kwa kila polling station watu 5. Hawa ndio wametuletea wale watoto ambayo tunajua wanahitaji usaidizi katika kaunti yetu. Na kila ambacho tumefanya, hiyo majina zote tumepata mashule na tumepata account number. Hii ukora ingine kidogo kidogo hapa ati mtu anaenda kuuza ati check ama atusujui banga check. Hiyo usahau. Enda tafuta kwa shule ambayo mtoto wako. All the 370 million will be where directly to the school of your child. Najua umejenga hospitali kubwa hapa na tuko na mahospitali nyingi. Lakini the development of a hospital is a building, number 1. Lakini ya pili ni madaktari. Unajua kwa nini tunaenda TNWEC? Sio kwa sababu ya mjengo, lakini kwa sababu ya experts. Sasa wewe nenda tafuta experts na uibe kutoka kwa kila mahali. Kama mtu anajua kutengeneza moyo, wewe leta hapa. Kama mtu anajua kutengeneza nini, leta hapa. Wewe lipa mshahara kubwa, alafu wakae hapa. These people will be coming to Narok kusema tunaenda hospitali. Obila makisi dhi nyime gi timo nonro ne ji 4 michich goni otudore gi kuo mar penj madhi nyime mar klas 12. Apisa mochung' ne penj skund St Francisca Nyamonaria e kaunti ma Kisii ne ondhi ka jomoko 2 oringo lal. Ne oyud odiechieng' manyoro ka gintiere kod otese mag penj kod simu michich ne gioro ne godo duoko ne jopuonjre. Obila ma Kisii wacho ni noyudogi e cho ka gin gi simbe 2, desk, buge 2 kod otese mag penj mane nigi duoko. Kuoni ichich bende ni timore e skunde 3 mopogore e kaunti no. So uwezi atiweka fungia mtu mpaka kesi yake iishe. As a county on 7th tulipata incidents kadhaa ambapo watu walitaka kuhusika katika what we call exam malpractices. We had a total of 5 incidents, and I want to assure the public that hizi incident zote 5 zinashughulikiwa. Tuliweza kupata wale wali attempt kufanya udanganyifu na they will face the full force of the law. I also want to assure the residents that mtihani bado iko intact, kwa sababu wale ambayo tuliona wamezembea kazini, kama ni center managers, kama ni invigilators, kama ni supervisors, wote tulibadilisha katika vituo hizo zote 5 na tukaleta watu wengine ambaye wako imara katika kuhakikisha ya kwamba mitihani yetu inaendelea bila tatizo lolote. Kapodwane weche mag somo ene paro mapiny owacho kokalo kuom migawo mar somo nitiere godo mar ketho chenro mag somo ma jopuonjre dak e skunde mag primar pod medo nyuolo paro mopogore. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi thuolo mondo gibed kod ikruok makare kapok okete tim. Jojuma nigi mathoth. Migawo mar somo e pacho kae oselando paro mar ketho chenrogo mag somo ma jopuonjre dak e skunde ne jopuonjre mag grade 1 nyaka 9 ka ochakore e higano mar 2023. En lendono ma bende osekelo paro mopogore kawuok kuom oganda. Adawacho ni nitiere skunde moko manochaki gi gimomiyo kuonde ma nyithindo some kaka Masara, Gold ng'enye, nyithindo manyiri nyaka dag e skul. E town kuonde ma bang' ng'enye nyithindo ma nyaka tage school at the moment. To jonyuol dhi bedo gi tabu, nyithindo dhi bedo gi tabu, kendo nyithindo mang'eny biro drop out nikech teachers nyong'eyo kaka manage our children. Daher mondo nyithi obed kuma long'o ma ok gin vulnerable, especially the girl child. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori ywak ni poni koro kethi chenrono mar somo ma jopuonjre kodak e sikul koro dek jopuonjre mathoth manyiri dek mak iye ma omondo. Jocha waneno ka COVID-19 obiro kaka tuo mochandowa, nyithindo obedo dala ndalo mang'eny. Ka nyithindo obedo dala ndalo mang'eny ne giwuok e lwet jopuonj. Ka nyithindo nowuok e lwet jopuonj kuom period no te, waneno gik motimore, premature marriages,
unwanted pregnancies okelo dropout from school. Kinyalo Konti Masunai ne wach ni ber kae ka mos to kik gigolgi in mass biro miyo jonyuol biro gi tabu. Ywak ma oganda mawuok e migepe mopogore opogore golo en ikruok pok oket makare kendo dek jonyuol dhi bed kod pek mokalo pone chenro ni ochake tim e higa manyien. George Juma, Ramogi TV, Migori. 14 mag dakika mabendo sekalo kende tok sa chiela mar otieno ka bende pod wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ichwelo. Kata kamano wakaw mana yweyo matin kaito ka waduogo to wadhi nyime kod weche mamoko. Kapok wadhi tantiere kod moko kuom ote magi kaka Joel Ndera iwacho na winje maber kantiere gwenge mar Nyando Kokoth mag gwenge intiere Kokoth e Karachuonyo kamana nya Collins Ouma wuod Joseph Aduol Ramogi TV ler kenda Betmos kayudo weche manyien. Weche manyien ler wangneno West Kanyamkwago mano Sara Singa nyargi mise kachiel koda Simokero kamana nya kuom kete irwa kae. Aneno news kod baba wa Singa Odongo Ramogi TV ler kabesero kamana hinya kabendi to Zero Girls High School e penja mabende gidhi nyime mar timo bed mana kae kapod wakelo ni mamoko kikidhi mabor. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Unacheka naona meno mbili. To anayeni monda tang ni thapki onge. Kapoka tango ni anabodhi nyimeda kaka Vani Obroi. Ot mora moko mi jodongo luor. Nyase ok nyal gwedho odno. Ino kinyal bedo ng'ama chielo. In mana thapki. Aditin kikideo. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Qatar. Kitemana e kuku World Cup. Bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Have doodles taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Machiegni kendo luoro nitiere ni jo Kenya maromo milion 6.4 biro bedo ma onge chiemo kochopo dwe mokwongo mano mar higa manyien mae kaponi oro masani mokwako thoth gwenge mapachoka okorumo. Main report mogol kod riwruok mar Red Cross. Gie sani oganda mapachoka maromo milion 5.1 odak gi kech. E kinde ni riwruoge kod jotelo mopogore temo nywako lwedo e temo chiwo chiemb kony ne oganda mangaji okwako. Simfros Okinda miyowa mathoth. Jagoro maduong' mar Kenya Red Cross Laktar Aisha Mohamed onyiso luoro ni ponono ni onge okang' moketi mar kedo gi ngaji masani lie pachoka to kech nyalo medore madon nyaka higa manyien mar 2023. And the prediction is that the rains of March to May 2023
and Allah knows better, we are headed for a 6th failed season as a country. Gavana Makwale Fatuma Achani owacho ni kaunti mare ni kama rach ahinya kaluwore ni midhiero mag oro koro kwako gwenge mathoth kendo ponono ni resruok ok oyud machiegni to midhiero no nyalo landore mokalo kanyo. Kwa hivyo tunauliza washikadau wote kwa uwezo walionao tushikane mikono, badala ya kuwa kila mwaka tuwe twachanga kwa sababu ya relief food, tuwe tunaweza kujisimamia katika masuala mazima ya kujikimu chakula. Aisha Nelose gwenge mag Diani e kaunti Makwale e kinde migago mar Solomenda mar nyiewo chiemo kod gik thieth konyo oganda mawuok e gwenge maoro kod kech okwako. Maya shillings milion 3 ne ochoki e migago no. Komachelo bila e kaunti ma Kiambu no choko omenda kindgi giwegi kendo tiyo gi omenda no e nyiewo chiemo mane gipogo ne jogo mochando e kaunti no. Kane oloso kinde chiwo chiemo go ne kanisa mar Anglican bade ma Kiambu, tendo bila ma Kiambu Paminas Musangi Kioi owacho ni gineno mondo gichoko omenda kendo nyiewo chiemo ne joma kech kayo kaka achiel kuom ting' ma kembe ni godo mar konyo oganda. Rogo yetu inasemanga utumishi kwa wo, so hata wale hawana chakula tunawatumikia, wale wahalifu tunawatumikia, wale wengine wako na shida mbalimbali tunawatumikia. Kwa hivyo ndio kama vile nimesema, ndio tumeonelea tukabidhi Papa Askofu chakula, alafu ninyi mpelekee wale wako na shida ya chakula huko nje. You have done it unto God, and I want to promise you that God must be very happy with this. Na upendo ni very costly. Upendo ni very costly. It even costed Jesus to die on the cross for our sins. That is what love means. E kaunti Tharaka Nithi, jaod bura mar kaunti no Susan Ngugi nochiwo chiemo kony ne skunde sekondar maromo 78. Lipot mane ogol kod County Commissioner mar Tharaka Nithi Robert Komora wacho ni thoth jopuonjre ma jo klas 12 masani dhi nyime kod penj mar KCSE kecho heo. Especially zile sehemu ambazo ni kavu kama upande wa chini, tukiangalia Tharaka North, Tharaka South, upande wa Gatunga, Marimanti, Shiakariga hawajapata mvua ya kutosha. Kwa hivyo kile chakula ambacho tutapata kitaweza kusaidia wananchi. Nilipata ujumbe last week ya kwamba wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa darasa la 4 wanaumia sana mashule ambayo ni day schools. Watoto, ukiona mtoto anatoka Mboma ambayo haina chakula, ni kumaanisha ya kwamba akienda kufanya mtihani kweli tumbo halina kitu. Na mtoto kwenda pale mtihani kuketi, anajiangalia tu, anafikiria venye mtihani nakuja, hajakula, anafikiria kule anarudi nyumbani venye aliacha wazazi wakihangaika ni kibaya. So nikasema hii wachi kuwe jambo la dharura. Pinyo wacho podhi nyime kod manyo yore mamoko mag kedo gi midhiero mar oro masani okwako gwenge mathoth e pacho ka. Dwe mokalo jotend migepe nochiwo sachgi ne pinyo wacho mondo res godo ngima oganda makecho heo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Dol makedo gi mibadhi mano EACC owacho ni kwana joma tiyo gi otese somo mabandia e kinde jotije mag counties ni malo mokalo. Jatelo mochung' ne apis no e bade magwenge mag hoho mar Okak Ignatius Wekesa owacho ni gisemako jotelo modhuro katiyo gi otese mabandia ka bende gisechwalo gi nyaka e doho. Wekesa omedo ni thoth otese mabandia gin mag primary kanyakla kod sekondar ka mag kuonde tiegruok mamalo to ni kare gino ma bende keto tijgi bedo matek. Gisiemo jotije kaunti mantiere gotese makamagi ni biro kaune gi ondamo mar chik kendo kaw osara ma bende gisechamo kaluwore kod tiyo gi otese makamago. It is clear, section 69(2), because there was a stock out. Then Stella Council must have a budget. So if you start bringing issues that were not in the tender document, all county governments are affected by, in fact, most county governments, all of them that I know, they have that problem of fake documents. Employing people with fake documents and irregular employment. And one thing I need to add also is that once we investigate and we find out that somebody was employed using fake documents or acquired the job irregularly, what we are doing is that apart from filing the criminal suit, we are also filing the civil recovery for the salary that that person, that officer has earned over that particular period of time. That's what we are doing as a punitive measure, so that we avoid a situation whereby
Somebody is just taken to court criminal and he goes away with the salary, which he got from the government, and he was not qualified for it. Ndala paro kod auchiel mar kedo kod lwenje mag kit chwecho chope giko mare kawuono e sama pod iywago kwan mamalo mag lwenje gi pachoka. E kaunti ma Meru oyangi ni joma chuo kalo lwenje gi moting'o bembo kanyakla kod lwenya mag udi. Beti Juma nigi mathoth. Offices and issues are taken. Enyasi mane obagi e kareso ji mamwangaza e kar chung'od bura mati Guinea West County ma Meru. Apisa mar kit chweche county no oyango ni chuo 27 giwa keini 376 osebambi e thuolo mar dweche 2 mokalo. When you talk about mana e thuolo no lipot mosechwal en ni kwan lwenje go mag del to kod mago mag paro medore mokalo kendo gie sani osechopo 3230. Men who had been sexually molested for the last 2 months, there are 27 men, and women are 376. Those who are physically and emotionally affected men, we have 3,230, and for the women, those who have been physically and emotionally affected are 5,904. Those are data for the last 2 months, that is November and October, from the Department of Health. Mano kamoting'o mon magoyo chuogi, riembo chuo e utegi kendo imayo gi ratichgi. Esechego riwruok ma ok mar piny owacho mar Seaford Kenya makedo ne ratichwa keini e kaunti no ma Meru kotelnegi gi jagoro margi Margaret Ikiara ojiwo jonyuol gi oganda mondo oneni nyithindo manyiri okoter e nyange e kinde ni malach ma nyithindo oloro godo sikunde. I'm appealing to all the parents, all the stakeholders in this fight. Let them understand FGM is not a women empowerment. FGM is a violation of women rights, and I urge all the parents, all the girls to abstain from FGM because this is going to affect their education, these are going to affect their dignity, and also to our parents understand muelewe ya kwamba kukeketa wasichana si kitu ya maana kwa e kaunti ma Siaya minodo gai mar kweth mar Azimio Aida Odinga bende okwedo lwenje mag kit chwech mamedore e kaunti no kendo okwayo jokanyo mopogore opogore mondo oriw lwedo mar kedo gi lwenje go. Let's have small groups like club in the villages so that they can also talk to one another, involve one another as they talk. If something happens to you, run to your administrative head. Run to your chief, sub-chief, run even to the Jadwongwen, run even to the church elder, run to somebody who is responsible. Don't hide, don't feel ashamed. Get to be known. Aida no sirgi minod governor Masiaya Betty Orengo mowacho ni eseche makedo ne ratich nyiri dhi nyime joma chuo gi yawuoyi bende owinjore okete paro ni mar gin bende giyudo chandruok. As you can see on that poster of the Kenya National Commission on Human Rights, it says they are stand up for someone's rights today. It doesn't have to be you. And there's this notion that we are protecting our women, our girls, our sisters. No, girls have their own rights as human beings. Women are not your women. They are women because they are human beings. So we are going to speak up for their rights because they are whole and they are human. E kaunti ma Samburu jalupuruoth Mashaba Simon Lekangu ogolo siem ne jogo matero nyiri nyange ka achiel gi jonyuol mayiene nyithindgi ka owacho ni mano en rocho ratichgi kendo owacho ni idhi kawnegi okang' mager. We were privileged. Gino makoro gikwayo en ni oganda oriw lwedo ni mano e yo kende malwenje makamano nyalo dok chien kata rumo chuth. Tuongee kwa sauti, kuna wale wa nyuma. Betty Juma, Ramogi TV.
Moko kuom jodolo e kaunti ma Homa Bay okone jonyuol mondo kaw ting' mar chiwo arita makare ne nyithindgi ahinya to mago manyiri e kinde rusani, mano kaka yo mar konyo e duoko piny wach gamo iye moeyo ma bende medo jimbo e kaunti no. Kaluwore gi lipot nonro ma bende nogol higni 2 mokalo, kaunti ma Homa Bay ni namba 2 e wach kwan nyithindo magamo iye moeyo gi 33%. Gino ma bende jodolo gi wacho ni nyalo dok piny ka jonyuol orito nyithindgi e yo makare. Jatend kanisa Waro Israel Church of Africa Reverend Zakaria Papa okone jonyuol mondo kik ring ting' mar chiwo arita makare ne nyithindgi e kinde ni kata e kinde mag rusa. Ne oloso e log tich ma kanisa no mantiere Samanga e kar chung' od bura ma Karachuonyo, kama nokone oganda luo mondo omi jatend piny Kenya William Ruto mar timo tijene e kelo e pacho ka. Gombo hingo wacho noganda moyuoro kaka wuono to kata ne jo Kenya nyithindo ni rusa mabor ni kod weche mang'eny. Warit nyithindwa kik wadak kodgi ka gwen. Kwadak kodgi ka gwen to gibiro yombowa kaeto wayudore e weche ma ok oromo kare. Ng'e osiep nyathini, ng'e kuma nyathini ninde, ng'e jomo wuothogo. Bende wakwayo jopiny mondo mi telo mamalo thuolo mondo ti eka jopiny nyalo yudo lokruok. Ung'eyo kaka piny tek sani, chieng' rieny, kech bende ng'eny. Ka ok watwere mwabedo mos, mwatiyo matek, to wanyalo yudore ka wan kod masiche mang'eny gi midhiero makoro tamo ng'eyo. Agombo ni mondo nyithindwa mag jo youth pode weche nyithinde ni jonyuol chudo e chenro mane obagi gi riwruok ma ok en mar piny owacho. Giwacho ni yedhe mag thiedho nyithindo modak gi ng'ol nengo gini malo, gino mabende miyo kipek kinde rito nyithindo go. Imenisaidia mostly kwa therapies na medications za conversions, kwa sababu kupata hizi medications zimekuwa shida, ni expensive sana. Alfred Jumba, achiel kuom lakteche mabende ne ochopo e chenro no, wacho ni jogo marito nyithindo ma odak gi ng'ol owinjo oter nyithindo go e ute thieth kinde ka kinde mondo timnegi nonro kendo ong'adnegi rieko kaka onego gidagi e yo makare. Some of the families or some of the caregivers they actually need encouragement to be able to follow up on their medical clinics. Some have absconded clinics. We encourage them to be able to go back to the clinics. The ones who are unable to afford, they give us reasons why. We inform Action Foundation and they are able to see how they can intervene. Jonyuol bende kwayo piny owacho keto okenge mag konyo nyithindo ma odak gi ng'ol kendo jiwo jonyuol wuok oko kendo tero nyithindgi mondo oyud thieth. Ngomba serikali isipague walemavu, watusaidie. Kuna wenye hatujui tutakuwa wapi miaka ingine. E kinde no, moko kuom jonyuol ne ogolo ywak kaluwore ni giyudo pek e weche somo kaluwore gi chudo mag sikunde go. Kitu inatusumbua sana ni shule. Shule ni malipo ya shule, school fees. Jonyuol go bende okwayo oganda mondo otiek akwede mathoth jogo modak gi ng'ol yudo kendo sirogi e tijegi mapile ka pile. Hatungejua kuna ulemavu iko. Wengine walikuwa na jificha tu kama hizo serikali za nyuma hapo, huwezi jua kuna usaidizi. Ningehimiza watu wajaribu wasitenge walemavu. Walemavu ni watu kama sisi. Jonyuol gi gin mana moko kuom joma odak gi nyithindo manigi ng'ol e pacho kae. Gikwayo piny owacho oketo kenge makare makonyo gi rito nyithindo go moting'o chenro mag thieth kod somo mowinjore kod kit ng'ol magin godo. Flora Atieno, Ramogi TV. Esab kono manyatike e kaunti ma Migori. Moko kunyo mula, moko moyo kite ma oting'o mula, moko rego mula, kamoko bende koro luoko mula. Luoko mar mula ni itimo kod kwiri no ma ong'ere kaka mercury. En kwiri ma osekelo midhiero mathoth ne oganda ma oting'o tuoche, tho mag jamni kaachiel kod ketho alwora. Also lost some animals that have taken the water that has been used for reaching.
and therefore it gives us a concern. Gikelno kata capacity building lessons moko kata meetings moko monyalo bedo go on the ground mondo wapuonj go jowa kaka onyalo ritore nikech mercury ni koro osenego ji. Piny Kenya en achiel kuom pinjego mane oketo kokgi e winjruokno mar Minamata Convention mane otimore e pinyno mar Japan e higa mar 2013. Winjruokno mane en manoero mar weyo tiyo kod kwirni mar mercury nikech midhiero ma okelo e ngima dhano kaachiel kod alwora. The health, because in mining people are exposed to dust, they are exposed to other dangerous chemicals, they are exposed to a dangerous environment. Midhiero mosekelo achiel mercury kitiyogo mang'eny odonjoga okelo fuolo mang'eny, chest pain, cough nitiere kuome, okelo gik mang'eny insomnia. Higni maromo 8 nyaka ne piny Kenya ket koke e winjruokni mar Minamata Convention, pod oganda mathoth tiyo kod kwiri mar mercury to ahinya e kuondego mag kunyo mula. Wabedo gi more enlightenment ahinya to lakini nikech en gimoro moko indigenous en kaka nonyuolwe kaka wayudo yeda kamani kaka watiye tako koro wang'e more about it. So an affect shortly to nafwenyo ni mercury mana affect omnichare kanyo ko tiyo kod mang'eny ahinya. Koro leaders moro mane wa appeal ni mondo gikonywa ne mondo ging'inwa protective devices kaka masks, onyedo gi gloves. Jokony mula wacho ni ging'eyo rach mar kwini mar mercury. Kata kamano, bedo ni onge yo machielo ma ginyalo tiyo godo e luoko mula, koro chunogi ni nyaka gidhi mana nyime kod tiyo kod mercury. Wang'e ni rach to nikech pok wayudo replacement, pok wayudo gimonyalo tiyogo. Nitie other chemicals moko monyalo tiyogo. Mercury wasebedo kwatiyo godo kuom kinde malach. Koro ng'eni watematema mondo watem geng'o, watemo rudhe gi ng'uono kiketo lembi kuma chielo to nyaka nofweny nitie gima miluongo ni abuog rombe. Tiwatemo kwaluoko tokra abuog rombe umwa to chulo ka maoya mongo nongi abuog rombe nonge pachwa. E seche mag rito mondo piny owacho omigi yo machielo mar luoko mula, jotend jokuny mula ka otenore koro gima opogore ma oting'o mago mag piny owacho koro chako chenro mar puonjo jokuny mula e yo ma ginyalo tiyo kod kwirni mar mercury mondo kik kel midhiero mathoth e ngimagi. There's a need for following proper safety measures. So here we are training today. We are training all the SM miners so that they can improve in terms of safety. They can also follow mining standards and regulation. Tiere chemicals moko minyalo tigo mondo mwagol godo gold mabeyo. To nikech chemical go nengo gi ni malo. En higni mathoth ka jokuny mula e kaunti ni ma Migori rito kod liyo mondo koro piny owacho omigi yo machielo mar luoko mula. Kata kamano, mae koro pok otimore. Giwacho ni koro geno margi koro rumo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny Kenya kod mano mar Eritrea winjore mar golo oko dwaro mar visa ne jopinjegi. Magi wacho ni en yor neno ni tudruok makare omedore e kind pinje ariyogo. Bende no yangi e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi ma piny Eritrea Isaias Afwerki ka gimedo ni gidhi tiyo kanyakla e bwo riwruok mag pinje Afrika. Kamano bende gisingo matiyo kanyakla kendo sumo paro e dongruok, arita kod ohala e kind pinje mag Afrika. The two excellencies agreed to bolster bilateral relations between Kenya and Eritrea, as well as improving people-to-people ties with a view to enhancing and entrenching regional integration. To this end, the two countries shall abolish visa requirements for their respective citizens. The two countries will also cooperate in the African Union in the spirit of Pan-Africanism. On regional and multilateral issues too, the two leaders agreed to work together and consult on regional integration and to safeguard regional peace, security, and development in the Horn of Africa.
taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Jumapil Tarika Parga Childweni, riuri kodwa e kanisa mar Full Gospel Church of Kenya Kisumu, mondo yudi jip kwa kuom jatich Nyasaye mowal, Bishop Dr. Charles Kokombo. Chakre sadek marokinyi, nyaka sabicho nyango. Mana Ramogi TV. Cheza mechi za World Cup on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Kuwa Shabiki, not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machigini kagisani wayudo weche mag tuke kuma tiegruok mar ndalo adek mag ikruok ni tuke mag Safaricom Golf Tour nochakore ayanga kawuono e paw tuke ma Windsor Golf Club. Romo makamano dhi kawo ndalo adek ka kambino mong'ere kaka Safaricom Golf Tour Bootcamp kelo kanyakla rowere gi jopuonj mag golf mageto timo maber e tuke mag golf. Mohingo jotugo 60 dekore ne tuke go. We're here in Kenya for the second time to continue to work with coaches and help them to become better at delivering a great pathway, we call it the player pathway, to the kids of Kenya so that we have some champions that come out of these junior golf programs. I'm 11 years old. I'm here at the Safaricom Golf Tour Bootcamp. I think for me this bootcamp is a way that I can develop my game and get better and learn how to do different stuff. I mean, we've started with the driving range where we're learning different techniques, swing speeds, distances, and just learning how to improve that to improve our game. Nimetoka Kisii County, Kisii Sport Club. Niko hapa kwa mafunzo